Ichuelo jatend migawo mar arita Mithika Linturi odiochieng' ma kawuono wuok oko machiwo neno ma korka kore mibadhi mamiene mar mbolea mabandia. Linturi wacho ni en owuon ne onge gi ting' kata tudruok ma achiel kachiel gi chenro mag omenda e migawo mar pur. E nyim komiti mar od bura matimo nonro, Linturi wacho ni apisa matayo nyiewo e bad migawo mar NCPB ema ne ochung' ne orage duto mag ng'iewo mbolea ma gikone ne ofweny ni bandia. Do your duties as Cabinet Secretary extend to making public procurement approvals? No. As a matter of fact, we sat here yesterday and we kept asking for this approval. Have you been shown any approval that you supposedly made on public procurement? I'm still waiting for one. You're still waiting for one? Yeah, which hasn't come. Please confirm that your duties are described at paragraph 6 of your affidavit. Yes. Do those duties, as outlined there, extend to approving public procurement decisions? Not at all.